ogolo pesa. Dipo ni nitie gima gitemo umo kae, ok gidwa ni mondo ji ong'e gik ma gitimo, kae to seche ma bende waneno ka funding kata pesa michiwo ok chiwo e yo makare. Dipo ni nitie gik ma giumo iye kae. Ing'eni penjo ma in gi answer nikech ipenjo answer kaka isewacho ni giumo no. Tiende ni nitie gik ma ok gidwa ni wabunge kaka wan ung'e. Ka koro an e committee mar education to nyoro eka yudo ni idwa ger classes moko karo. Koro ka penjo ni ang'o momiyo udwa biro gero classes gi to an pok unyisa. Koro ka gikona ni kare wabiro kiny wagoni simu mondo warom. To koro jok ma ok ni education committee to idhi gone gi simu kanye. To gidhi e skunde direct, gitemo gero classes go, ok ginyis mo bunge. To samoro kaka wan wabunge bende sekone jo CDF ni kana neno ko winjo class moro gero. Koro kaka an sani na gero class Olympic secondary primary. Kendo nyoro kanadhi to gikone ni japuonj wadwa midi classes 7 Olympic kanyo. To nase gero kanyo. Tiende ni koro skunde moko mane ok apango mar gero dhi bedo gi chandruok. No winjo bed ni gise wuoyo koda ni to ei constituency mari gaps ni kanye. Skunde mage madwaro no med classes. To kanye mineno ni ber ka wagedi. To ka koro sirkal ni arbe wana sirkal nikech ken mbunge to id sirkal ana sirkal koro ka sirkal ok ong'eyo ni to sirkal machielo timo wadwa tiyo nade ka wan e bunge ka. Omiyo nyaka wa change system of governance and even policy implement, yani policy ma jogi keto gi nyaka wang'i kaka gibedo implemented. To nyaka wawuo gi jopiny gimoro iluongo ni public participation. Nyaka iwinj ni to jopiny dwaro ang'o to ei skunde gi gidwaro ang'o mowinjo iknegi. Koro sani giwacho ni ne an kaka constituency ka ne gikone ni koro gidwa miya classes 29 ei constituency na. To samoro be gimiya nikech an education committee. To koro jok ma onge education committee gi ere kaka gidhi bedo kodgi kanyakla. Omiyo nitie gaps mang'eny education ka chakre CBC chakre primary nyaka koro junior secondary to gi senior school. Sani koro secondary luongo ni senior school. In samoro ok ing'eyo ni iluonge ni senior school. To junior secondary bende ok ing'eyo, jomoko luongo ni comprehensive junior secondary, jomoko luongo ni junior. Koro nwakone gi nyaka gibed gi policy framework ma ng'ato ka ng'ato ma Kenya ka ong'e ni system mar education ni chalo nade to dhi nade. Gima ne gicha giwacho kendo ni koro assessment ni dhi biro. Nitie summative assessment ma dhi biro ne jo grade 8 ma gidhi transit go senior school. To nitie be gimoro ni pathway